We do not have timelines right now, but we are looking at soonest. Kaonti ma Busia miyo pek chenro mag yango yore mag bero weche chiemo kaachiel gi uchumi kaka yor kedo gi pek mar ngima. Chenro makama geto siro jopur e chopo kare lek mar chenro mag pur magisebedo ka giluoni gi ng'ikruok kendo kelo pek e yuto margi. Andrew Ndego gi ler mathoth. Kuom thuolo moniang', jodak e kaonti ma Busia osebedo ka geto nyiewo chiemo ka wuok e piny libamba ma Uganda, kata obedo ni gin gi puothe manyalo nyago cham e yo makare. Gisani, moko kuom okenge mag pur ma kaonti no geto tiyogo e bero chenro makama oting'o pith mag gwen, rech kaachiel gi pur mar pamba gi omuogo. Busia as a county, like I mentioned before, we are about 80%. But we are not meeting those targets because of other challenges inherent in the agriculture sector. On fish, we have been encouraging farmers to do inland aquaculture. Fish ponds have been developed. Muko komedo yango ni moko kuom achiedh nade makwako chenro mag pur oting'o pur manyachon kaluwore ni thoth oganda onge gi lony makare mar tiyo gi lony manyasani e bero weche mag pur. Okwayo rowere mondo wuog oko mar donjore e chenro makama e konyo chopo lek magi kaachiel gi yore gi mag yuto. One of the limiting factors is that most of our farmers are aging and they are not technological savvy. And that's why I was encouraging more youths to take up agriculture, because we know them, they're more educated, they are aggressive, they take risks, and they adopt very fast. We are recruiting 10 extension officers per ward as a backup. Jata tije migao mar pur e kaunti no Alan Ogendo owacho ni chenro makama en mano mageto bero ngima jodak ma kaunti no. Ponono jopuro siro paro makama gino maigeno ni nyalo biro duoko piny wach dhier gi atamalo 83. We are now ready to move from subsistence farming to commercial or value-added agriculture. And this resonates well with His Excellency the Governor's economic revitalization agenda. So basically we hope that these projects will change the lives of the people of Busia. For example, in Siunga Aquapark, we intend that the total production per cycle will cost about 7.2 million in terms of income to the farmers. Governor Busia Paul Otuoma ojiwo jopur mondo rwak chenro makama madhi konyo e bero yor yuto kaachiel gi bero ngima oganda e gwengego. And to me what is important is for us to produce more. We developed a clear aquaculture policy, and which even as a county we have domesticated and revived under what we are calling smart agriculture. We want to make sure that that program succeeds. Otuoma onyiso mor mare wi chenro makama kendo puoyo kang' mar yawo kar timo nonro mag weche rech e gwenge mag Kabonyo ei kaunti ma Kisumu. I'm now happy that even what we envisioned at the ministry of having a research center that produces quality fingerlings that is scientifically produced. I'm happy that recently they launched Kabonyo Fish Farm there in Kisumu. Our vision is that within the Lake Basin Economic Block, the 14 counties, that will be a center of excellency to produce fingerlings that are properly researched for these areas, and then we as counties are going to do multiplication. Thoth jopur e gwenge mag Busia onyiso mor margi e wi chenro makama magiluoni biro konyo bero ngima kaachiel gi yuto margi magiyango ni osebedo mapek ka otenore gi chal ngima moidho gi sani pachoka. Andrew Ondego, Ramogi TV. Toka wadhi kaunti ma Migori en ni jolupo